ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapok oyangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende pok owinji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mane ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Wakecho ne president nikech kata kuma thoe ni ne nitie pesa mane omiyo jatu. Pesa mang'eny zaidi mane kwa kawo simbe mwaluwo nwayawo simbe ne kwa ng'iyo wayudo ko oketo nooro ne prince inda pesa mang'eny ahinya. Nonego bed ni ubiro dalawa game inda nonego bed ni biro gocho nikech koro wagonyo nyakewa to nyaka koro wawache diera. Koro kano onyise ni ibiro gocho game to wan nonyisowa kodong' ndalo 2 to watimo rapar mar babawa game to ne wanyise nokewa okeyo marach lakini okinyisowa wang' sa nikech wan gi mpangowa. Koro ritarita chieng' moro nobiro goch ka ibiro irwa ma inyisowa nikech wando kaka Koko family gimoro kotimorega to wadhiro wadwa maduong' to wabet uru piny to luongo jogi to luongo joka. Koro nodhi omiyo Prince Inda pesa ok abro disclose nikech indo ng'eyo lakini family ong'eyo. Koro kane gini otimore Inda ne gocho Nairobi City e chuny town. Koro wan bende ne wawacho ni kaka family weuru wating'ie candle ka jogi nyalo yie mondo mi giyuagi okewa kata osiepgi. Ne wadwa moko candle mokwongo nochajo wa gate kaka family. Nochajo wa gate wadonjo. Kane wasedonjo MC Ogina Koko upanu ng'eyo. Nomiyo wathuolo ni mondo wawuo. Nong'eyo sos, ong'eyo Nyaganda. Ne wawuoyo ka Wunyandare to chat gi sim kumobetie toke. Ka watieko Wunyandare nochuo mana thum. Ne ok owache kata mana ni jiwe mayom akoko sirikal osiepa. Mane omiyo kora duga tema onyiso nang'o. Family en gima important moloyo kata mana ang'owa osiepe. Moloyo kata ang'o osiepe. Koro ne wadwa mane nyaka manager mare. Manager nomako sim. Wanyise ni wadiwo. Osiepe onindo. Wacho ni en gi billions. Biye uru mondo ng'iye. Waleo. Nikech chiro mokende. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest. Nyakora mogi machiegni kendo
ma pod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kan kaka pile gidenda ni umari nasho mari chieno jemone mbele chiene mineno to mbele emeyoko. We akaw thuolo ni endi mondo mi bende kuonga kwanu awe maber iluongo ni Merry Christmas and a Happy New Year, being that ni wasedonjo iluongo nango mogik, iluongo ni dwe mogik, iluongo ni the last month of the year. First of all, we have to appreciate our fans for standing with us. Nyaka koro kumwachope ni endi, without you people dok wan kuma koro wantiere. Be nyaka wago erokamano ahinya ne most people are recognizing our work outside there. Anytime they meet me, they are like, Omari, wow, Omari, Ibro Defa, Omari, God will uplift you, Omari. And I believe that your prayers are valid, and God willing will be somewhere. Kapok subscribe nyakora mogi, maendi en gima wa plead pile mondo subscribe ne channel wani endi wadhi kumoro. The best kata greatest support minyalo miyo en LTN and by subscribing. Ki subscribe nyiso ni ati wadhi maber nikech onge gima biro timore ma ok neno. Wiwa bende ok nyal wil ni utiyo tich maber ahinya katubedo ni ati wan bende wanyalo wacho ni watiyo matek the other side, but you people are also toiling that side, because it is not very easy for someone to take gima chalo kaka bundles mag angeni ok ni jite maneno wanigi wifi, nitie joma tiyo mana gi bundles or ensure ni uketo prariche moro kanyo ne Omari. We are so grateful as we are going towards the end of the year. We have to celebrate our fans together. Kawuono podan kaendi kendo ang'eni jok mang'eny wad koro sechako bedo used to this my new background but it is just for a while. A moment that will resume ibro neno mana backgrounds wa mapile. But nawacho ni ok ne nyaka uduog Nairobi, ok ne nyaka wabed kanye kore ka inyalo yudo achiel kachiel, but one LTN kato yudore mana e machine wabiro kete kanyo. Oyudo wakwa onge microphone. I know people will be complaining, but message is at home. Today adwani wawuo matin about what is really burning outside there. It's all about Prince Indah and Akoko, iluongo ni Akoko Serikal. Nyakora mogi an okachunga side achiel, ana ketega generally, waketa general to the public. Koro en tich mar ng'ama chielo to gi ng'ama kaucha, osiepni to gi jabathi, mondo wakel gini into conclusion. Wang'e ni to en nade kikwa nend be ahinya ne ng'at achiel to kumoro be waweka kethre. No, it should be both sides. Wawach ni no, watimo kama to watimo kamacha. Kiko beda ni waramo ne ng'ane kata wanendo konchiel. Ber koda nyaka wati kwa winja ne story mara Akoko to gi Prince Indah mondo wang'e ni to wakete nang'o. Nyakora mogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora, nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Nyakora mogi mana kaka na wacho kacha kwa chako ni kawuono adwa mana wach matin about Akoko, iluongo ni Akoko Serikal. Complaints nitiere oko kanyo. Apa neno kata mana video mar Anko kano kineno weluor mane momiyo LTN nika nyaka wa share kodi mondo maybe nene achiel kachiel. Nwa neno ik mar Akoko
kane nitiere gik moko mine wacho. Achiel, negi wacho ni negi approach Prince Indah mondo okonygi, to there was no action taken. Secondly, negi wacho ni akoko margi kata kanok Prince Indah onyiso pek moro kanyo no endo, to nosebedo komiye pesa mang'eny. Mano bende ni kanyo. Moro bende nitiere ni onego bed ni ogo thum korgi. Mano bende ni kanyo. Mago are some of the things monegi wacho ni negi approach Prince Indah, to ka gidhi to ocharge gi gate. Prince ma omigi chance gi wuoyo, gina koko nomiyogi chance gi wuoyo, and then Prince Indah ne diyo simu chien kanyo. Okay, it's okay. Ang'o kendo mono giwacho? No, otieko kowacho kaecha ni koro ji oningo ng'e ni family is more important molo osiepe. Okay, adwa wacho gi pacha. Ang'e ni jothum te kinde mang'eny they are not very appreciative. That we have to accept, because I'm in this industry. I know there are a lot of people that you'll support, but eventually they will not be appreciative. That we can't deny. It is there in public domain, and I'll also give you reasons why it's happening. Gimomi inyalo wachi ni jathum is not appreciative, and these people grow day by day. Artist, it's not only jathum, it's all about bedo entertainment industry. Look at the history of Fredija Kadongo. Fredija Kadongo en ng'ama ochako from Kisumu kacha endo ko ng'ama wuotho, makoro chopo ni Fredija Kadongo is living in Nairobi and is driving. Same to sani Fredija Kadongo, jok mono gi wuotho go Kisumu nyalo wacho ni Fredi oringo ge. Fredi sani ni Nairobi. Same to Odongo Swag. These people are growing. Talk of Eric Omondi, talk of Emma Jalamo, Kibera, no nen Kibera koche chendo sani ng'ama nigi dala ne, man gi home ne. Koro samoro jomono gi chulo go rent to podi chulo rent neno ka gima Emma ojitenga. No, it is just environment matimore. But in this case of Coco Serikal, most of these people use bigger platform to get the name. Let us not crucify people here. Okay, so anyone LTN is here. Few people or few individuals will come to support, because it is something that maybe somebody is looking at it on this side. Cameo LTN 50,000. What will I get in return? Because samoro kong you views, do you look at views gain at 200, 300, Martin Magongo 1,000. They're like, maybe you can numbers madwaro. They are also correct on their side, and we have to accept. One LTN podwa 10. But there is a time that LTN will be a bigger thing. You get it? And then a lot of people will want to identify themselves with LTN. Now, gimakiko wondre industry kaendi, Indah is a big thing. Indah is a big thing. I know nitie jomoko ere, nitie jomoko gin osiepene, anto jikle blame magani an osiep Prince Indah. To ambe mapodi lawa Facebook ni okadwar Indah. Whichever the case, put me where you can, but the truth remains ni Prince Indah is a big thing. Big. Take it to the court, because you need to take it to the bank. Prince Indah is a big thing. Because I mean big thing, a lot of people will want to identify themselves with you. Most people, or a lot of people, will hang on your coat. Yeah? Mani mumio, ngatonia odekende, and then Prince Indah is singing somewhere,
osiepe inda ni kanye endo feel ni en osiepe inda e ot. Yeah. Somebody will even take his own money modhio oprint law mondik ni osiepe inda, wan wagoyo mana tich, wan waonge wasiwasi. Now, ng'ato ka ng'ato biro identify himself kata themselves gi inda according to what they have. Jok man gi pesa will take money, iwinjo, to luongo Prince Inda to wacho ni bwana shono mara ani mana luongo Inda. Jok man gi jok madwaro crowd, they'll go to that extent of taking money mondo gipog Inda. Chuny gi ok ne mondo support Inda. Inda ok dwa bedo supported gi 20,000. Inda ok dwa bedo supported gi 30,000. Inda ok dwa no bed supported gi 50,000. Jogi dwaro name. Jok madwaro support bed supported gi 50,000 gin Omari mapod nyiewre gi mic mar 60,000. Iwinjo? En Omari mapod wacho ni yawa amanyo yolo box mar the live en gimoro 200,000. Who will buy Omari that? None. Gikasuri mani Omari, okay, some comments. Akono jo piny pile pile ni wano kwa the live. We are doing pre-recording and then we are streaming because pod waonge gi streaming gadgets. Nobody can buy that. Why? All the yudango in return. Jo matin sana man gi chuny mar konyo ma will come to help. And joma help goendo, they will not help depending on the name. Gibiro ng'iyo potential mang'ano nigo. Okoni nyathini wer maber manade, we are supported. Mano ng'ama golo gi chunye. Ayudo ka nyako ni Omari aneno kikelo nyako moro kanyo. Nyako no nigi potential kubedo supported onyalo dhi fa. Mano ng'ama golo gi chunye. Yeah, somebody like Yugi mana America okona ni bwana naneno kikelo ng'ane dong wanyalo support wagol ne wer moro achiel. Manyiso ni ma ok ng'ama support ng'acha because of name. Ora dang wamany Prince Inda wapenje ni apart from stage Didi Mono Akoko obiro magibet piny kako osiepe ma omiye kata pesa moro matin. Nothing. It means magi jok mono chalo jo matimo bata trade or a trade. Eno chiwo pesa to yudo nying. Inano, there's some upcoming media personnel manyalo neno what LTN is doing. Then they come LTN, not that they are employed. No, giwacho ni bwana 200 people man LTN can identify what is in me. They can at least know who I am. Inano, gimono watimo ne like akina Jasup, gimono watimo ne jok machalo kaka separate mar so talented, but now that platform, you know, mano ngama iwacho ni like they saw what is there, then gibiro. Opogore gi ng'ama wacho ni bwana wadwaro chance mar ji adek presenters e LTN. Nitiere investors maluongo Prince Inda. You'll not even see them on stage. Nuneno ka Prince Inda odhi Uganda for all those days. Konani nuneno jo Uganda go kobire stage. Unungene investors adimo chunge Malaika Festival. Which day museneno gi stage. So kapok wareact ahinya ok ne support Prince Inda like awacho gima kata maybe in the near future biro timore. Sani apani most of you are seeing the way we are struggling. Uneno kaka sani kata koro kaka waketo simu ni ineno samoro yudo ka microphone chandowa, you know, few people will come kata mana nkech number to always public. Mwachini Omari, what can we do to better your production LTN? No, most of us will just look on the negative side. Kano kudwa biro tuweyo, kano kudwa timango tuweyo, kano
but a moment makoro gineno ka LTN oshika ka waketo to wanyalo chwado 2K within some hours, then people will start coming. Umaria mi microphone sano to be kuru in gi microphones ma podi kita mano pending. So nyaka koro wang'e wawe uru mistake jok madwaro brand gi osiepe. Iseneno potential mar enda koro idwaro go name then i claim ni in osiependa. No. O endo ng'e osiepene. Endo ng'e osiepene. And then akoko nyoche kochako the stage machiegni ka. In fact, inyal kwan kata ni how many days are they? Eora. So, wambende wawe uru keto pressure ahinya ne jothum. Mana wuoyo fans mono lao Prince Indah. And okawach kamano ni a defend. Aduogo on that other side too. Iwinjo. Jogi bende podo ningo appreciate nikech omege nyaka platform. Bing'eyo ni platform mar Prince Indah cha kende ka sani dang' iwuo gi Pius Omudho ni wadwa mana chungo bana mar LTN e ng'eu kanyo. Ok uwuoyo uchungo mana bana mar LTN muchung kama mawacho ni subscribe. Inyalo yudo ka quotation ma samoro inyal miyi kata inyal miwa ok wanyal afford. Mano we wuoyo to koro mano to another level. Wuoyo kaka samoro neno kimiyo John Cooper wuoyo kuonde events gi. John imiyo kuma duong' seriously. Emomiyo ng'eyo iyudo komiyo jothum gi 30, 40, 50 ong'e gimotimo. Iwinjo? Jomoko nyalo wacho ni John konyo jogo, okonyo gi okwadagi, but ong'eyo platform moyudo nikech John Cooper to Kenya kona ni nyalo luongo kata mana ji Bicenta ma ji chokre 30 maling ne dakika 2 no wuoyo. Nyako bed gi Musa Jakadala kata nyako bed gi Prince Indah kata maybe nyaka bed gi manager kata labda nyaka utigi Pengle. It's a fact. So these people are also using these platforms, but jineno mana pesa. Jiokne, jok mono chokne. Ineno, jothumegi mitiyo go choko ji kata Karaila biro. Ejo, iyudo ni ng'ani ochako kanyo wer. Binge gimomiyo ng'ani odhi chako wer, nitie ng'ama ok dwa ga Raila, but odwa ga Prince Indah. Nitie ng'ama ok dwa ga Raila, but odwa ga Onyi Papa J. Iyudo. That is the fact. Koro, we appreciate uru. Koka mano, to sami bire stage, iwinjo, kata inyal tim ne ya, inyal tim by the way, oket box, to jathum dong ni malo, in bi, kidwa support jathum dier, bi, kausili ingalo $100, kete box tide, jathum mag na wajini, ng'achano keto na 100,000. Eure. Jogi dwaro ga mana platform. Emo mi ichiwe mbele kamera. Ng'amo se dhiye e show mar upcoming manigi ji adek momiye 200,000. Kech upcoming to miye 110. Okay, nyawuonya rodi. Imiya siling 5,000. Omari nasige. Imiya 3,000. Oscar Magige. Oscar. Begi dhiye. Kuma upcoming gochi. Manigi sound mago tech. Magi chiu 300,000. Kamera biungi. Upcoming emangu duoko ni. Ngane no miya 300,000 e shona. Kata ng'ato make gi simu molilo ok ene koro ng'ato niro koro maka chiwo pesa. Ng'ato make maka from a random fan
mwaneno kaka ne uchiwo pesa malich to kanyo ni gin mana ji adek. Weuru yudo platform to chako kawo advantage. Yie uru ne wuodu to ero tho kamano but otho kong'ere. Koni Prince Indah yuar Bazoo Omera nyathiwa ni ne tin to koro ji ong'eye piny mangima. Mar ariyo, ma dhi ne fans mag Prince Indah, udhi matek sana. We mondo awuo mokwongo gi fans mag Luo Trending Nation. In fan mar Luo Trending Nation, appreciate kiwinjo kiwacho Luo Trending Nation kumoro. I don't mind ni en positive, I don't mind ni en negative. First, appreciate. Gima onge okwachi. Kar kanye misiwinjo kigoye mbaka nyathi mowuotho duk. Niwata nyathino wuotho duk. Ne duong' nyathino yawa ne duong' ne kaka janeko. Be onge ng'a shughulika. To in tema ne kata ni iloa chala ng'ama in nyako ma wiye ber chala ni dowe thundi. Ikita ba thuno matin. Giwuotho ne ji duge. Nyiso ni in wiyi ber, in gi future. Janeko ok ochunogi nikech gionge future. Ji neno ka gima future ne selo. Koro mondo mi ng'ato wuoye LTN mowacho ni Omari programs gi ok becho na, like I've never liked this guy. You've never liked this guy. Nyiso ni ng'e guy ni. Donge. En mondo mi kik like ng'ato nyiso ni se watch achiel ariyo adek ang'wen abich auchiel abiriyo aboro chiko apar apar achiel iwatch ga. Koro iwatch to like, iwatch to like, iwatch to like, in fan. So your fellow fan should not confront you. But nitie jomoko magiero Indah molo kaka Indah oherore. Like they don't want any opinion from Prince Indah. And I know see Prince Indah. I know see Prince Indah wae okochula ga pesa, but no recognize. Indah recognize that potential I had when some of jok mabe pok winjo kata no chaya ndalo no. So I'm giving it back to him, that honor monomia. An ka Prince Indah kata mana bonsa pok no genga podi oksani ma at least anyalo wuotho gi mchenja to ng'ato kore ni Omari. Those days ma in ming'eya ne kiaya, Prince Indah could recognize nikech no neno katimo clips all the way from home at Yenam. Prince Indah was there following my clips, and mana kongo dhi show ne mokongo bwana Kaepernick, Prince Indah no yiene stage. So he's my friend too, but gimoro motimore marach aja wacho ga. But nitie jomoko moko dwa yani gino gidwa ni iwach gimoro moro kuom Prince Indah. Yeah, like they are owning Prince Indah. That is not how we do it. Kata yini ja LTN kikibere ni ino kidwa ni wach gimoro moro kuom LTN. Leave them. And money makelo room mar adjustment. Kaka sani makoro timore mara koko niendi, Prince Indah will know. Iwinjo ni samoro ka ng'ato timo gik mineno gi timo mag nyisruok gi endi, maybe later in life ng'ato nyalo neno kata ni eti koro like me 200,000 to ng'at mani village make kata ni eti bech gachi en pesa di, o believe ni eti maybe inyiew gari no ge 200,000 and samoro gachi en 6 million. Mano gima sani koro ne Prince Indah nyalo bedo wi Prince Indah to yude from gik ma ji wacho. Ineno maybe chieng' moro Prince Indah be nyalo wacho ni this guy no miya roughly kata mana 30,000, we account 2,000 aor nege just to show ni ambe anyalo give back to the society from what people are saying. So wawe uru bedo rigid
aneno ka samoro kata ng'ato owacho gimoro kuom Prince Indah tashare ifuo titiji ng'o ilawri gi Prince Indah bwana ng'amoe bwana Prince Indah migo kokono anan nyaka gi personal number ne into samoro ina follower dhiga uru mos. Prince Indah bong'eyo ni kaketo gire ok aywara kode because be ene jathum mapok ogona koko, ene jathum mapok ogona koko kata mane parodis gi agoyo manoma maorne mokona ne ber bro, nyiso ni there is no at a given point manyalo ywara gi jok ma nokonya dongo kata makonya dongore society. Prince Indah ni emiwinjo kowacho nyaka ni LTN the best ahead of the rest. Ka koro wawacho ni kaka company mar LTN onego wachul Prince Indah, how much is that? Because that one is a lifetime advertisement. Remember, it is a lifetime advertisement that someone has done for free. In fact, chieng'no Prince Indah nomiya nyaka transport madhi God, and it is the first day mar Prince Indah omiya pesa, and it is only that day. He has never given me another money, but I love the guy. But ka gimoro timore, wawe room ma ng'ato nyalo wacho ni Prince Indah no, Prince Indah yes, mano be ka ji dongo. LTN nyaka wawe room kuma jomoko wacho ni LTN no, LTN yes, eka ji dongo. Ng'ato wacho ni bwana ma isani ng'ama duong' bwana ok onego bed ni tiyo gi microphone achiel. We give that room, and at least now we have our 2 mics. Dhoni en lipa mdogo pok watieko chule, but one go nyiso ni from gimono ng'acho wacho en gi uchungu kodwa, ne en gi negativity, but that negativity okelo gimoro ma positive. Sani ji osechako miyowa pressure. Some comments gin gi kene ok wadhi live, one live stream, we are just streaming, we don't kizungu koro osechako baga ya asewuoyo mang'eny. Ok wadhi ga live nikech gadgets ka pod expensive no, it is 200,000 plus, and okwadwa chako bedo kani ati waketo hotel number udhi wacho ni mari chako loko LTN kar kwecho, mane momiyo gige wa wan obiro gabira ineno. But their negativity is pushing us towards positive deviation. Koro ne joma okao Prince Indah, in fact jok malamo Prince Indah, we room ne Nyasachi, kata Nyasaye bedo criticize God be owega room. Ka Nyasaye nyalo we room nyaka ne jachien mopenye ni bwana ya mwelo kanye nene nango. Jehova we room ne jachien, Jehova we room ne jachien makoni ati dhia ira yubu kanyo kaka gimoro mara chunye mekikimul. Jehova we room, remember ni mano ng'awa Jehova. What about Tumari Nash? What about Prince Indah? What about Emma Jalamo? We give room. Ka emo winjo kumoro marach eka embe adjust. Ka Prince Indah winjo kumoro eka adjust to mane osiep. Ano kadanga wuondo ni nkech koro Prince Indah osiep na. I'm like no, do not say something wrong about Prince Indah. In fact, kidwa ng'eyo the real person, leave it sama koro igi jio wang'no. Ekibiro ng'eni kare ng'ane be beta ga koda. Koro Prince Indah kao records. Jomoko wuoy umari in many comments ichako dhao mokibitiek ibege chieth guok dhinwa uru mos bwana. In follow Prince Indah, and Prince Indah I'm not his follower, I'm a friend and I'm a colleague nikech wan kode industry achiel mar entertainment. But we are trying to put things the way they are in the society. We uru keto ji e ukoloni ni ji okuo. Mane momiyo LTN nitie. Emomiyo anu siepni to ka yudo gimoro marach pod nyaka wawuoye. Kwa yudo gimoro maber pod nyaka wawuoye. Kore kwa bedo balanced. Mano bachaka tieko. Kanya go maber. Koro kik ng'ato chieng' moro wachi ni Umari ne miyo ng'ane pesa to koro sani Umari onendo
to Mary lenga. No. To sami wacho kamano no endo, inga mane kanyo moero ng'ano no accept. Prince Indah sani chalo Raila Odinga, makata ng'ato chiege modhe. Tinyo ni, dong no mielo Prince Indah. Omielo Prince Indah machiege odhe. Koro ne fans maga Prince Indah appreciate ni ng'atu iwewi. Weuru bedo jonekni. Mano nyiso how thick and constricted minds we are. Mokidwa ni ng'ato gol. Imbe gola pachi mopogore gi pach ng'acha. But weuru yanyore ichieth guok. Kiarango. Kasto be kik wachauru anka inya. Anko be en from a village. Jo village bing'eni nitire kaka give you. Jo village kia kata ni samori nyalo bedo Nairobi kia gi micham. All the way from my mother, my relatives, you know, sometimes I'm trying to explain to them ni ingena madhomana strungi kun mang'ich. They're like, Nairobi, strungi, okidwa miyo pesa, something like that kind. Koro ji samoro okelewa. Okelewa. Mana wuoyo kanyo, inyalo yuro kata mana bolo gene, ng'ato chiemoro nyalo wacho ni, kaka ni bolo twang'o ne Prince Indah law malich. Maka business. Kwani dak ne gitwang' ne Prince Indah law kapok Prince Indah oit. Mako business, man. Koro, elewa uru. Ata in kiklem ni ati ino siepo. Chak kodwa sani mapoko winjre. Kibiro kwase kakoro wachako trend. Koro wang'e gimokeli. Idwa nying. Sani to wang'eyo kibiro to you are a supporter. But mbele kanyo, tuang'e ni biro manyo ga nying. Dong, sani wanyalo wacho ni wan kuma berbere. Nitie clubs moko ma, before we go to Game Changer, anyalo paro na the Benelux. But kojo Benelux neno wani, jogi begi wacho dholuo. Koro gimiyo wa platform kanyo to gigo thume toko. Koro watimo interview e Romba. Papa lolo iberi nyakwara pe ukikoro wata kaete wan kaete gi Tony Ndiema wadhi egesa Liz Mongi wang'eyo kone nyithindo ok serious we abia page zako pondo gini githichwa oko makasto wa approach Game Changers ineno but ibiro neno ni koro ibiro yudo ni koro chopo kuma we don't approach a club koro club will approach you or a better place than a club or maybe a certain restaurant in Luo Nation or maybe something of that kind. Then I know nikech koro maybe isechako loso brand or iseloso brand already. So ginge maber ni gidhi yudo something in return. So you don't complain. You don't complain. Niyo jo samaki no miyo bina place to koro ero samaki owang'o bina onge kata gima time. Do you know contribution mar Obina to that place? Umari koro no kwal Game Changer to Mary olegale. Do you know contribution mar Umari Game Changers? Kwa nyira na wada nyakora mogi imbe ka inoko kanyo ano kan ga always constricted a mind ana wacho ga mana pacha tala I leave ga space marimbi nyalo kona tan and very flexible anyalo yigi marino mawach ni sawa wan tijwa ema ni jopiny oyude jopiny otimore nade jopiny oyude ne wachako gi video mar anko akiana nuoni go katieko koso ina sawa kode we wakete matine chaki review ang'e no wachako chien samoro nitie jomono donjo kapok ne giyudo video wakecho ni Prince Indah nikech kata kuma thoeni nitie pesa mane omiyo jatu pesa mang'eny zaidi mane kwa ka osimbe mwaluo nwaya osimbe
ne kwang'iyo wayudo ko oketo nooro ni Prince Indah pesa mang'eny ahinya. Nonego bed ni ubiro dalawa game. Indah nonego bed ni biro gocho nikech koro wagonyo nyakewa. To nyaka koro wawach adiera. Koro kane onyise ni ibiro gocho game, to wan nonyisowa kodong' ndalo 2 to watimo rapar mar babawa game. To ne wanyise nokewa, okeyo marach. Lakini okinyisowa wang' sa nikech wan gi mpangowa. Koro ritarita chieng' moro nobiro goch ka ibiro irwa ma inyisowa nikech wado kaka Koko family gimoro kotimorega to wadhi iro wadwa maduong' to wabet uru piny to luongo jogi to luongo joka. Koro nodhi omiyo Prince Indah pesa. Ok abro disclose nikech Indah ong'eyo lakini family ong'eyo. Koro kane gini otimore Indah ne gocho Nairobi City e chuny town. Koro wan bende ne wawacho ni kaka family weuru wating'ie candle ka jogi nyalo yie mondo mi giyuagi okewa kata osiepgi. Ne wadhi wamoko candle. Mokwongo nochajowa gate kaka family. Nochajowa gate wadonjo. Kane wasedonjo MC Ogina Koko upanu ng'eyo. Nomiyowa thuolo ni mondo wawuo. Nong'eyo ong'eyo Nyaganda. Ne wawuoyo ka Wuonyandare to chat gi sim kumobetie toke. Ka watieko Wuonyandare nochuo mana thum. Ne ok owache kata mana ni jiwe mayom akoko sirikal osiepa. Mane omiyo kora duga tema onyiso unang'o. Family en gima important moloyo kata mana ang'owa. Moloyo kata ang'o. Koro ne wadwa manyo nyaka manager mare. Manager nomako sim. Wanyise ni wadiwo. Osiepi onindo. Uwacho ni en gi billions. Diye uru mondo ng'iye. Waleo. Nikech chiro mokende. Gik mabeyo e ngimawa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibikibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e nambawa ma en 07111923274. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Yes, Jakoramoge ma pod en LTN Loot Indignation. Hapa ni neno kaka eno endo. But Newasani Mato is just a general comment. I'm not talking to a specific person. Let us also learn to appreciate kikwa kete marejid ahinya makoro rigid ahinya makoro jomoko budur kata mana donjo kuomwa. Yeah, one kaka LTN anta ja appreciate any little effort mangato seketo kuoma. All the way kanwa chako ne wan gi en mani jogi bibiro ga to dhi. Koro ka ngato sibiro to dhi to o expect ne bwana yin koro podi manya en kiko manyi but ini manya ne joma support wa gi chuny maler tafadhali imbe maintain that osiep wiketo ni nikech koro ni oro na 20,000 koro kikigo na simu koro ane magochni ane mamosi daily in konya ngato gi good heart tenda wema nenda zako kake wachega ore ikonyo ngato ngano segoni erokamano sawa ok ni tikonya kawuono ago erokamano in the next 1 month umari ligeni ane mana konya yawa jatelo erokamano 1 year igero mari ni nakonya yawa asanti kare erokamano igo gadi doga segoni erokamano so in bere ki chuny mar konya. I've appreciated. Let God do the rest. Kata an koponi okari member kumwaya ikodi.
God will do something that will eventually remind me ni wan kodi. Koro kanye ka imbi bo paro ni be iparo. So ne wan wasebedo ku appreciate joma osebedo kuchung' kodwa kan wachako kachacha endo ne wan gi Ojode Wuod Ndhiwa mabende ogo kodwa few steps kanyo no endo. Ne wan kachacha endo gi Lucy Kate ma jomoko wacho ni mano chotna. Tiage ni jok na ji penjno mari no weru. No, that was just a good friend, and maybe gigi bibiro ga gi periods gi samoro ng'ato dhi support to chopo kumoro tol, and inyalo yudo ni support moro ma ng'ato miyi en support ma en man ni onge gi pesa no e lweti, but kochoko ni kwano mositiyo godo kuomi to en pesa minyalo kwano mitimre nade akene yoda maler kabisa. Koro umbe gigi samoro nyalo ahinya ng'ane no support inda ena samoro pesa makata koponi koni okay kaka an kawacho ni in ming'eyani isitiyo gi pesa di kuoma, idhi yudo ka onge ng'ama osetiyo gi pesa ma samoro kalo 40, samoro en 30 ka, en 20, en 10, en 5, nyaka ng'ama go koko moro nitie samoro ma en 1000 ma pod anyalo kawo 2,000 chama 100 koni asanti 1000 bende 100 cha to gi ma medi iyuda. Koro wan joluo, let us just learn to support, but when you are trading also with your money, be frank, say ni mari pesa ni ami, but I expect something in return. Kaka sani, by the way, ma to be sincere, anybody who is outside there manyalo support wa wadwaro chako the live, wadwaro the keto live streaming. Koro live stream nu both on Facebook and YouTube. Ng'ama nyalo support can come. Kata ng'ama nigi gige live streaming go wacho ni mari wan gige live streaming maybe nyalo chulwa pole pole, I accept, I can do that. Kata ng'ama nyalo wacho ni mari I can sell them at a throw price something that kind. Kata ng'ama wacho ni bwana an go mari gigo manyien anyalo chulo nus, chul nus, wan wa accept. Kata ng'ama wacho ni mari akelo nigi, but I expect this in return. Omari kelo ni to every live nyakelanda. Omari kelo ni talk ni etini in the next 20 years wan koro kata gi studio bwana magimoro los Omari na support to mari bokoda aje in the next Omari ni na support kumoro Omari na support Omari na support supporter yeah, argo siepa mose chung koda joma penjo ni ang'o miya ahero wero wuoyni endi iluonge ni Yugi en ng'ama penjo problem to gi solution. Ichimo kwani Omari itimo interview gi t-shirt mowewore, odhi ogolo na t-shirt manyien mar LTN from King's Collection. It was around 45,000 King's Collection, heavy duty, yeah, more team branding and the rest. Mato mar promotion makawuna biro goni iluonge ni CAP, ma be company matiyo godo is one of the NGOs that working with. Koro ng'ato kanena to ng'eng'a ni Omari ni togoga mana koka social media. I have different companies that I'm working with. In fact, Maukalandi magi lewni mimiyo waga samodhi e field mabiro kane ang'eni ka ng'ato ne kanyo ting'e gima ma en ok adhi wuoyi kawuono unless ne abiro kelo one of their leaders man kuno mondo okodu mang'eny about this. Yugi en ng'ama kopo noneno problem e LTN to biro penjiro Omari mano watimo nang'o, makata sane nitiere microphone mwachulo nus, ok nochulo nus nang'o, pes matindo tindo mwasebedo kwachulo go nus. Iluongo ni Yugi ni e diere kanyo. Un samoro unanena congratulation, ok wawinji, akira go e deep ing'eni to Omari ere kaka wanyalo timo ma to gi osiepena mabende osebedo kamiyaga
promises umbe agonu ero kamano kata pok gichopo kamano. We hope ni one day with your promises they will be fulfilled. Lugano very cheno jamana mbele cheno mineno mbele miyoko. En msimu mar Christmas, enjoy kakiero. Gimoro ni ati take care mano ikono nyithindo ing'ama duong' tim gima mori. Yero ni ati imadho kong'o mininde mtaro sawa. Pin ni emiwene ji pin ni mar mi unlock go simu kasto ikiketo data makitho to ji pod nyalo dhi mbele gineno LTN. Gimoro ni oti gi pesa maber January biro. Mani kono nyithi school. Inti gi pesa kakiero January kata koponi chandori to dong biro compensate mor miwinjo December. Intim kakiero jadalawa. Danga wachi mani mogik, thank you so much. Ana mor kodu sana. Podu wane mashinani. Koro koponi eti ine kor gweng, sani ane kor gweng adhi wuothe counties adi. Western, Homa Bay, Kisii, Migori, Kisumu, Siaya, pani mago. Then biacha kaduga Nairobi. Again on 15th an go soko game changer. So I believe ni podwo bro neno reuru kanyo na endo on 15th. That is my first show madhi yuda Nairobi. Ago uru kamano meduru mana follow. To the uru Facebook kacha bu follow Omari Nash KE. Koki keto KE no to reflect Omari Nash KE. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Yes, nyakora mogi, mai luongo ni LTN, Luo Trending Nation, wakelo ni gimi luongo ni Luo Talent Search. Jo pinyo osebedo ka ywak mang'eny ahinya ni gin gi talents mang'eny to onge ng'ama support. Kaya omiyo Luo Trending Nation wawuok oko ni mondo mi wa support jogewa ma bende maybe nigi talent oko kanyo, gin gi kipaji to kaka gikonyre onge. Omiyo wakelo ni Luo Talent Search mabende wabiro kelo ni date machiegni kanyo no endo. Ingama ni kumora mora ti gombo mondo mi bende I support Luo Talent Search. Inyalo wacho ni achung'e thombe ariyo, achung'e thom achiel. Wabiro ng'iyo ni totally wanyalo golo thombe adi kasto watim ne the winners modhi bedo go. Gimo biro temo en obiro miyo ge platform, gibiro wer, ibiro yier ng'ama wer mamit. Onge ubaguzi. Nitie osiepewa moko mosechipen mabenya kago ni giro kamano. Wan gi yugi mosechung'nwa thombe ariyo. Wan gi Morris Oya Jamanu chung'nwa thombe ariyo. Wan go Jode Wood Ndheo chung'nwa thombe achiel. Wan gi kaka Talanta bende ochung'e achiel. Ing'ama bende ni oko kanyi nyalo wacho ni bwana ana support event anatimo kama endi. Ma pod en Luo Trending Nation wakete manaka. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, jo ajawa.
Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e ane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakora moge joang Mikey en kaka talanta to bende ane channel miluongo ni Luo Trending Nation. Channel ni eki en channel makelo no weche kuonde ma giwuoke kaka giwuoke to bende gi sama giwuoke to mana kaka gichalo, yani the truth mita marwa ma joluo ikete kanye ka okikete Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.